Okinde mawuok e counties mopogore e pacho ka ne oriwre kod jowetegi e ng'anyo ka gikwedo godo lep kod akweda ma sani jatend piny William Ruto oketo godo ma pacho ka. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Siaya, okinde ne obago ng'anyo kawuotho e apaya mar chuny bomano kotelnegi kod jang'ad bura maduong' e doho ma Siaya, Okanda Leonard. Okindego owuok oko mar siro riwruog okinde pacho ka e kwedo okang' ma jatend piny William Ruto osebedo ka kiro godo weche e wi doho ma pacho ka ka gikone Ruto mondo we doho oti kaluwore kod chike ma pacho ka. Wakwedo wach mar ker mar sa ka sa kotimo gik moko e yo mok ni kare mar attacking the judiciary. O attack judicial officers to attack the independence of the judiciary. Wawacho ni as long as wantiere kaka okinde kod all well wishers man Kenya, wabro neno ni wa protect kendo wa safeguard the independence of the judiciary kendo wabro neno ni chik emitawago. Mana kaka e kaunti ma Siaya, okinde mawuok e kaunti ma Bungoma bende kotelnegi kod jakom mar Law Society of Kenya makono, George Murunga, ne osiemo wang' jatend piny mondo we mieno doho kod mibadhi maonge kore gi atache. Gikwayo jatend piny mondo oluor doho kod chike matayo jo Kenya koluwore kod pend chike ma pacho ka. Kane obedo president, noting'o bade malo kendo nowacho ni obro neno ni katiba obedo protected. Kendo nowacho ni obro neno ni chike duto mane Kenya ka obedo protected. Ni to koro wacho ni ok obi luwo kata ok obi neno ni otiyo kod orders moa e doho. Wanyise ni ooyo, orders mag doho nyaka respect kendo nyaka one ni oketogi mbele. Ok en above the constitution. On behalf of the Law Society, West Kenya branch, we condemn those attacks and we advise that the president follows the rule of law, just like he took his oath of office. There was no other oath of office, because for purposes of ensuring that there is good functioning in a good democracy, we must always and at all times obey the rule of law. Ka e kaunti ma Mombasa, ng'anyo ma kamano ne obagi apaya ma Nyerere kod Nkrumah nyaka e doho ma Mombasa. Okinde makono bende ne oseyo jatend piny William Ruto kuom puso weche magikoni geto buogo jong'ad bura kendo rocho ratiro mag chike matayo doho. Gikwayo jopiny mondo owuog oko mar kwedo weche ma kamago. Bende gijiwo jong'ad bura kaachiel kod apisas duto mag doho mondo kik mbek tol e tijegi nikech weche ma kamago. All judicial officers, and we are urging them to remain steadfast to upholding the rule of law and not be coward or intimidated by the words of the head of state. And urging members of the public to also weigh in and stand firm against such attacks. And we wish to remind the President of the Republic of Kenya that there is a reason why there is separation of powers in the three arms of government, and he is not above the law, and judicial independence must prevail. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.